Ageno nirio makare nyakoro mgajuang machiegni e chenro mar kagi kacha ka en sa pare wange kabine dari ka par kod achiel dweno mar 5 2022 waikoni mathoth kod sani to mokwongo magi thuon weche. Chenro mar yango ji adek manyo wal ne bedo jalup Raila Amolo Odinga ochor nyime nyako diochieng makinya. Tunawaambia Azimio, ikiwa hamutampa party leader wetu kuwa running mate wa Raila Amolo Odinga, basi sisi tutampush na tutamlazimisha Kalonzo Musyoka ajiondoe na aende kwenye ballot. Tendon bura mar Wiper County ma Mombasa omako chungo tegno ni Kalonzo biro dhi laro kom jatend piny Kenya ka ok obedo jalup Raila Amolo Odinga. As the populations grow and as the waste generation is growing, we already have put strategies on how to manage waste. Jorita aluora koro wuok oko maneno ni taka iwito yo ma ok nyal hinyo aluora kod oganda. Nyakoro mgajuang nyinga Lydia okay obed thuolo matudi kod lai marote machuok menari adeka uchiel no be ninyalo yudo wa mbui kacha Facebook page mano Ramogi TV machiegni. Nyingi ji adek migeno chwal ne jalar kom tend piny gi Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga kod jatend piny Uhuru Kenyatta mondo mi opuodha achiel kuom gi ka jalup Raila Odinga yiero madwe mar 8 ibiro yang kiny. Kochiwo ler no jakom mar Put Mayande goyo kogno jotelo madwaro bedo jalup Raila Noah Wekesa oyango ni nyagi setieko chenro duto ka koro gima odong' en mana tero nyinge go ne kuku mar Azimio makoro jotelo 10 ne owuok oko mar laro lemo mar bedo jalup Odinga. Jatelo mopuodhi biro chwal ne duol mar yiero IBC ma ok kalo tarik 16 dweni mar 5. A little didn't we know that in fact our party leader will be out of town. I only received this information this morning that he's out of town, and our statement, our press statement was prepared in view of the fact that we were at the same time going to present the report to our party leader. He has assured us that he'll be here tomorrow, so I am requesting you kindly to be here tomorrow, but we're going to be very specific. We're going to call each and one of you to give you the time and the venue of the presentation of our report. So, you already have the names? We finished the job. We finished the job, and we were ready to give the report today, but because of what I've said, we will do it tomorrow. We know that you are very busy people, and my apology on behalf of my party, my panel, that we bear with us till tomorrow. Kapod wanemane weche go mag siasa nyakoro mgajuang jalar kom jatenda piny Kenya gi otiko mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ochako campaign mare mandala ngwene gwenge mag Nam Chumbi. Raila ochako campaign e gwengo mag Tana River kod Kilifi kaolose gwenge mag Hola kod Garsen. Odinga koni odhi keto maino e jiwo dongruok e gwenge kokalo e jiwo tenda loche mag gwenge. Pesa ambayo inakuja hapa mashinani vile tulipendekeza katika BBI ati tutazidisha kutoka 15% mpaka 35%, tutafanya mwaka ujao. Wakulima, wafugaji na wale watu ambaye wanafanya kazi, hata wale watu wa jua kali tutawasaidia. Generali Godana atakuwa na pesa ya kutosha ya kufanya mambo ya barabara ya lami hapa. Naomba msimpatie Mheshimiwa Raila Odinga uzito. Wakati tunamchagua Raila Amolo Odinga kama rais, tusiende kuweka wabunge na maseneta wapinzani. Sisi kama kina mama na vijana wa Tana River tumesema chama ni ODM. Rais wetu ni Raila
hawajasikia utamu wa Azimio huko mashinani, mpeleke hii ujumbe ya kwamba farasi ni moja na ni farasi ya Azimio ambayo inaongozwa na Raila Amolo Odinga. Na kama uko na matarajio ya ukombozi wa kiuchumi Kenya, usitafute mwingine, ni kinara wa Azimio 2007. Na nilipokwenda huko bunge na mkamkuta mama yetu mmoja ni noma. Nakaruo nyinyi. Huyo mama ni noma. Kama ameamua ni mbaya, si mnamjua? Mimi nataka kuomba kwa heshima kama mama, mtaamka mapema. Mtaamka mapema. Kura zenyu ziko tayari. Hebu nionyesheni wale tunasema Raila is the fifth. Nyakoromoka podwan mane mago motudre kod weche mag siasa waduogo nyake county ma Nairobi kama jalup jatend Kenya William Ruto ne en achiel kuom jolar kom jatend piny Kenya mano odadho gi jodolo ewi ikruok ne yiero mar kwe. Jodolo go keto Ruto e tago malit malero kako nyalo tayo piny ka omiye thuolo matelo. Oketo singo ne piny owacho mare biro menyo dongruok, telo makare, chiero uchumi e kind mamoko. Lalruok makamano ne obagi kanisa mar Baptist mantie buri Nairobi ka. The church and owning property. What is the place of government in assisting the church to own public property that they can use for public good, to build a church, to build a rehab, to build a children's home, you know, and those kind of things. That's a discussion I am willing to have. But the church must step forward. You know, they cannot continue to be in a neutral place where they don't know whether they're going right or they're... And I'm saying this because yes. I'm a Christian. Nyakoro mugwado kinyake dhowadh nam chumbi kapod wagoyo manatache mago motenre kod weche mag siasa kama jatend duond bura mar Wiper bade ma Mombasa kone gisechako chenro mar choko sei kuom jopiny ka gidwaro ni jatend duond bura no Kalonzo Musyoka ochung' kaka jatend piny Kenya madiponi riwruok kata kadiponi riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance otune thuolo mar bedo jalup Raila Amolo Odinga e yiero mabiro. Kotelne kod jakom mar duond bura mar Wiper bade ma Mombasa Sheikh Omar Twaha jokanyogo mag duond bura no kone gisechako chenro mar manyo jalup Kalonzo e kom tend piny ka bende gilero ni chenro no mar choko sei kuom jokanyo no biro dhi nyime e counties duto 47 mapachoka. Gikoni ok ginyal rito nyaka gol duoko mar jago mabiro teno Raila Amolo Odinga ni ma thuolo matimo ikruok ne chenro makamano odong' matin mokalo kendo thuolo nyalo ng'ado gi ka girito duoko. Na tulisema Stephen Kalonzo Musyoka tosha, na twajua ni kiongozi ambaye kwamba anaweza kuiongoza hii Kenya. Hisabu inavyopigwa 1+1 ni lazima iwe 2, haiwe 11. So the only way we can get it right, it is by joining these two leaders. Otherwise, let us forget about it. Tujue itachukuliwa. Kwa hivyo sisi tuko na matumaini ya kwamba Azimio itaungana na itabaki pamoja. Hatutaki kufuata ule mkondo ambao wengine wamechukua, kwa sababu tunataka tukue ndani ya serikali ya juu na pia hii ya county, tuhakikishe kwamba tumepata maendeleo. Nyakoro mugwadi nyake county Masiaya kama seneta Masiaya James Orengo mabende jachung' mar ODM elaro kom governor Masiaya walo William Oduol kaka jalup ne motelo ne yiero madwe mar 8 ma en kaluwore gi oboke manyo Orengo chuo e kogno. William Oduol ne olaro kom governor Masiaya yiero ma higa 2013 kendo bedo namba 2 bang' Cornel Rasanga. Orengo kod Oduol koro dhi piem gi mane en jaod bura mar Arieda Nicholas Gumbo mayande owalo mane en jawach e lobi la Charles Owino kaka jalupne.
Kama chelo kene njo kanyo mag duond bura mar NCA County Makwale koro dwaro mondo riwruok mar Kenya Kwanza oyier Musalia Mudavadi kaka jalup William Ruto motelo ne yiero mar dwe mar aboro. Kotelne gi jalup jakom mar NC mabende jaod bura ma Matuga Kasim Matandaza. Giwacho ni Mudavadi ema ni kod ng'eyo matut kod lony mamalo mar konyo Ruto e tayo Kenya pone gibiro yudo loch e yiero maduong'. Giwacho ni magi kabende ne gisingo timo campaign ne Kenya Kwanza mondo yud loch e yiero ma tarik 9 dwe no maraboro. Sisi kama ANC tunataka kuunda serikali katika jumuiya ya Kenya Kwanza. Wakati serikali imeundwa na mwananchi wa kawaida ndiye ameona matunda ya serikali ya Kenya Kwanza, hilo linaridhisha mimi, linaridhisha party leader wangu Musalia, linaridhisha Wetangula na Ruto na wengineo. Sisi bado tuna imani kama chama cha ANC, hii nafasi ya deputy president apeane nani jamani? Musalia Mudavadi. Nani jamani? Musalia Mudavadi. Ufike kwa leadership ya Kenya Kwanza kuwa tunategemea party leader wetu Musalia Mudavadi aka Madividi. Anatosha atoshi? Anatosha. Tusidanganyane, tusiambiane kuna kuongea. Ni kwa sababu saa hizi tumekaa hapa kwa hiyo ofisi kwa sababu ya nani? Musalia Mudavadi. Hamu yetu ni kuchukua serikali, ama sivyo? Na kama ni kuchukua serikali, si ni kumaanisha kwamba lazima yule president wetu ambaye yuko hapo kinara kwetu apate kura kwa wingi, ama sivyo? Kwa hivyo pia mkinipatia kura kama women rep, msisahau president wa Kenya Kwanza ambaye ni nani? William Samuel Ruto akiwa pamoja na mwenzake na hiyo timu yake yote. Kapod wang'eyo mana mag motendre koda weche magiero nyakora mugajwang' wedo ni din mar jokopero kwa jogombulu kod josiasa mapachoka mondo miyo nyakuya ahinya to seche makoro piny Kenya ikore ne yiero madwe mar aboro. Chieng' goyo ombulu e pachoka kod bang' goyo ombulu no. Tend kanisano mar jokopere bende osingo tiyo kanyakla kod ute mag fwambo mapachoka mar lando kwe kind oganda. We ask that we engage with you so that you are able to use voices and faces of the bishop and their credibility thereof, by extension even of religious leaders, in order to sell the message that both of us believe in: peace, harmony, a future of a united nation, and meaningful engagement in the political sphere. We have to be the watchdogs. We have to hold those in positions of leadership, positions of power, positions of privilege accountable for how they exert and deliver on their mandate in this election. And there are many of them. There is the state, there is critically IEBC, there is the voter. Because unless the voter does his or her job, there's nowhere we are going in this election. But there's also ourselves, the media, that we have to hold ourselves accountable. Nyakora mwigwe ketenge mag motendre kod siasa wang'ie weche mamoko kama yudo ni kwan mar nyithindo manyiri magamo iye ma oyiwo medore kowuok e atamalo 21 nyaka 29 kind higa mar 2016 nyaka higa 2019. Mano oyang' kod director mar weche thieth Patrick Amoth kod Andrew Mulo mane lose skul sekondar ma Kenya High e chenro mar keto ayanga buk ma ondiki mabiro konyo chiwo ler konyo kata konyo duoko piny iye ma oyiw. Weche paro tiyo kod yedhe mamero ji e kind mamoko. Joditogo mag migawo mathieth bende okoni thoth midhierogi ikelo kod weche somo mane ochung' kuom kinde malach ahinya nikech midhiero mar COVID-19. Moyo nus mar kwan jomatindo e pachoka bende koro gikoni ni kod tuo mar ayaki. In 2018-19 we had a peak where almost 30% of pregnancies in this country were from teenagers. We also have issues of HIV/AIDS, which are discussed in the document, where young people are accounting for 51% of new infections. During the Kenya Demographic Health Survey 2022, by the end of the year, we'll be able to have a national outlook at the situation regarding teenage pregnancy.
Jotelo chakre e kor gwenge okwa mondo koro oketa okenge go makare manoni taka oket makare kendo ok ohinyo ngima jodak. Magi biro sama thoth bombe sani medore kendo chorore machiegni kod gwenge gino mamedo pek mokalo e weche mag wito taka yo makare. Idwaro mondo keto okenge opogore kanyakla kod jiwo oganda mondo mi olos mwandu ka gitiyo kod moko kuom taka mabiro kaka achiel kuom yorego mag yuto. As the cities are growing towards 2050, we know very well that over 50% of the populations we see are going to be urbanized. And Africa growing towards 2050 requires that we are able to manage our cities and our towns in a proper way so that as the populations grow and as the waste generation is growing, we already have put strategies on how to manage waste. We also need to empower the waste dealers who are able to support our systems in terms of managing waste. Community members in the four areas, informal settlements in Kisumu, are using the methods they've learned in terms of waste management and using solutions they've come up with on their own to be able to manage the waste, but also create jobs, produce products that can be used by other people. Nyakorombogong'e mago mabende koro tucho e pautuke kama geno ma Liverpool maloyo simbo mar lig mar Ingereza nyochier kendo bang' loyo Aston Villa gonde 2-1 tugo manyo gotieno mokalo. Aston Villa emanyo kuongo loyo dakika mar 3 kokalo kuom jatugo Douglas Luiz ka dakika 3 bang'e Liverpool nyoloyo kokalo kuom jatugo Joel Matip.